Migori. Jotuo maromo 8 yudo thieth e osiptende e kaunti ma Kisumo bang' gamo tuo mar nyaldiema. Apisa ma ochung'ne rango ngima kod ler e kaunti ma Kisumo, Dr. Frederick Oluoch, oyango ni ji 8 go yudo thieth e sub-kaunti ma Nyando, ka jatuo achiel mane oyudo thieth e sub-kaunti ma Muhoroni to oseyudo thieth ma odhi pacho. Okwayo oganda mondo oluw chike mag thiro landruok mar tuono. Wasebedo gi dhano mang'eny ma wachichgo ni kamoro nobed gi tuoni. Dhano mang'eny kabisa maromo 46 to ei mago jogo mwase confirm aparo ni wacho chien kanyo ne gin dhano 15 koro gi sani to romo dhano chien 19 mago mopimi ma oyudi ni kod tuoni but ne wasethiedhogi magiwuok. Koro masani nitie gi sama wuogo ni gin dhano 8 manitiere isolation ward kata gimiluongo ni cholera treatment center. Koro ei magi jomoko nodonjo kawuono, jomoko nodonjo nyoro. Dhano mondo oger cho, dhano bed kod chochegi. Kapo ni wayudi kionge cho, to mano wayudi kidhi ataro mar chik. Mar ariyo, chiemo ma iuse lak ndara kod chiemo miuse kibanda ne waseloro. Koro kik wayudi ne uso chiemo e bath ndara, kata in ng'ado pineapple kata mananas kata maembe ne uso e bath ndara. Mago lwang'ni piye to lando tuo.